piny ni ng'ato nigi tije. Omiwa tije mopogore opogore. Kawan kanyakla eka society medo dhi mbele. Koro wabe laindwa en mar fwambo ni. Wamany weche mag adieri to wechego wakelne jopiny. Gimanya wacho anya kwayo jofwambo en joma yenyogi gine joma wagolo oko. To wamed mana manyo gigo makonyo jopiny. Gigi wamed nono kendo wakeli e ler mondo ong'e wachne. Kaka wach makoro kelo nyomiyo bwana Yenyo ni en wach mar pesa molal e yor mo ma chiedo. Wach pesa ne manyaka walu moa Nur ma joma nyoka o pesnigo nyaka yud ne gin jomage kendo nyaka kel gi magi duok pesa go mar konyo jopiny. Jogi temo side track wa mondo wadhi e weche moko manono mondo mokony ji mondo wawere gi weche manyo kelo gigi mokwongo. To nyaka wadoga kacha mo piny ne to ng'ano manyoka o pesnigo. To ng'ano ni kure. Obila bose manye. Jo EACC bose manye bose timone kata interview. Nano kata mna ka EACC bende nogolo dhoge kalo kakalo kuom jata chenro mar gima duogo. Mane madhi konyo jopiny. Pesa nyaka duogi. To jomanye ni office sama pesa ne nye lal. Nye gitime ang'o. Gibe nyaka penyi gi penjo mana motegno. Wagik molil ma itimo terwa gi okobidhi kuro. Ahinya nyapa ni en puoch gi pakara mne ute mag fwambo nikech oduche manyoro kata mana ka achiel kuom ute mag fwambo mano Nation Media no bed attacked. En ting kata mana mar jofwambo nikech kawure Nation Media kinyen Royal Media Service kiny machielo cha en mane kata mana ute mag fwambo kata mana mawuok e Royal Media Services ka bende kinde mosekalo bende